mane momiyo iwacho kata ni nitiere mano ka wacho kanyo kod dongere strategic partnership mane oket kanye higa mar 2017 ma bende wang'eyo ni piny Kenya ne oyangi kaka wanyalo wacho kanyo ni Belt and Road Initiative makoro en achiel kuom pinje makoro partner mano mar Belt and Road Initiative. Kwang'eyo weche machalo kamagi to ahinya wang'eyo ni kata nitiere chenro mamoko ma seche moko osebed kichake pacho kae to iyango gi ni weche mag mibadhi seche moko semiyo moko kuom gi chung. Ang'o ma inyalo bed ni timo kata ang'o ma seche makoro limbe makama dhi mbele od bura mamalo seche moko nitiere kod ting mane mar neno ni weche makamagi ok ochunga kata kinde mabiro mbele ber ma oduogo de pacho kae odhi mbele yo makare mondo gikone mana kaka Kacholo wacho ni jatend piny William Ruto bede kod ling'any kata legacy inyalo pare godo to ka obobedo kosetieko thuolo mar telo. Kamano kendo Joyce. Kisungu moro lungo ni keche itemo penjo ni ere kaka legacy mar ker onego rietir kaluwore gi weche mag mibadhi mang'eny in the context of strategic plans miketo kata na bilateral agreement machiana bedo gi Kenya ka. Kisungu moro luongore ni morality cannot be legislated. Gik moko mineno wacho mag mibadhi gi gin gik moko dang wakao to wakete wi ng'ama nosanyuole context mar an chunya pachen mar mibadhi kata kochopo higa 47 to bedo ker ok awach ni ker ja mibadhi awach ni ko bedo ker kosebedo ker kokwachuno ere kaka dang bring morality sector mar government mondo mi government timenade oriented fine we are where we are watim nango mokuongo kapok iketo weche mag court made wacho en kwayo ing'eni mane giminyalo timo mokuongo kwayo en niya wakwayo ni ng'at moro amora ma Nyasaye omiyo gimi Kisungu luongo ni responsibility moro omiyo thuolo moro amora mar telo e sirikal mondo okawe responsibility mare okete mar gero penyni legacy kata history chieng' moro na wachne maber mano penjo mokuongo. Now number 2 mokuongo wakwayo ni mondo mi the parliament okony ker masani weche mag legacy wadwaro ni any bilateral agreement mora ma Kenya otimo gi China obed publicized obede kuma be an ga dieri kendo mor kaluwore gi weche mano wach mang'eny bo strategy gi railways omiyo yore mora mar dongruok masani oketi eyudo ka the public focus kata rang'iny mar piny ahinya e the republic mar ng'iyo ni tang'o madhi mbele sani opogore gi chien ka. Koro en penjo en wach mwawacho kendo sani ma wapenjo wa propose ni the parliament kata legislator obede joma responsible ni deal mora mora nikech ng'ene ke isomo public policy te yudo ka ng'amiluongo ni signatory mar consolidated bank and parliament ebano ka parliamentarians kata budget committee assign budget ni ndika gichalo gi magi allocate funds a consolidated bank. Koro mane is the proposal michiwo ni wakwayo ni wabunge magwa mara me Kenya ka obed joma responsible kata kosebedo joma responsible to otigi the control of budget. King'iyo report ba control of budget te yudo ka seche moko executive overreach their mandate mangizo ni ya joma office of the president kata Ministry of Finance timo timbe moko yiene kisheria. Koro Joyce mani ng'ene kwayo mi kwayo moko ngeje oge ka Kenya timbe opogore kanyo mar ariyo ni kwayo court ng'eni wacho ni judiciary is independent. Koro judiciary ok dikwa ni we are asking judiciary ni mondo prosecute cases mokelne giminyalo kwayo court ni ya cases ma pending kata cases manie mbele court obed dispense for mondo jok mosa yude yore ma mibadhi otimnadi utwe maga just the proposal meeting at that level. Now ndalo moko ne wach moro wuok America to president ma America ma then no ochiwo statement ma simple ni the buck stop here. Ker ma Kenya ka masani William Samoei Ruto kuwuok mochiwore mo wacho kaka ker ni ok adwar weche mag mibadhi e sirikanda ka to ng'ama mulo pesa no onge. Nitiere leadership kata in ng'ama miyo kata in ng'ama dichuo kata in ng'ama baba kata mama out nitiere chik moko iketo lakini ka ji osomi ka somo godon ta wajo godon chalo gi moko dwar weche mag mibadhi
godo baba dani ochalo ng'ama ok dwar weche mag lateness ka nyathi ong'iye ing'en nyithindo te fall into place easily ode moger ker e wuonwa sani ma Kenya ka ker kochiwore mowuok mowacho ni ya bilateral agreement mora mora mudi negotiate wach mane wawacho sama ne wane break ni bilateral mora mora mobedo negotiated China ketimo tim king'eyo ni I will not entertain corruption mangiso ni ya sirikanda ok bi yie wach bara ngo mar mibadhi ki wache from the beginning sa negotiation to bilateral agreement trade investment gigite the flow easily to the limit te yudo ka seche moko ka wach moro wuok ne weche mag mibadhi no wuok e dara kata mag treasury to ter beche e gimiluongo ni court ker gi executive nigi gimiluongo ni thuolo mar chiwo evidence mane dwarore mondo yo moro mar mibadhi moyudi ng'at moyudi not e mibadhi obed prosecuted and obed responsible koro en a matter of goodwill leadership gi responsibility onge nikech ibiro wache ne wakwayo parliament kata TV nade to ka executive Kenya ka ing'eyo kaka wabuge go kura e parliament ok no jure nyoro kata ne wawacho ni kuro no kwayo ni otimre nade to executive is still interested what tongo giluongo na mugumu tree web mane kaka pacha